Mari lungo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Piny owacho yango ni maromo counties 38 sani oula mar koth El Nino oseweyo kod lal maduong'. Oula manyaka sani osekelo tho mar ji ma ok tin ne 76 e pacho ka. Piny owacho lando medo omenda madhine counties mondo mi ores midhiero no. Romo mar jotend migepe oyiere mar chwalo siling bilion 7 ne kedo gi El Nino. Jafombo marwa Walter Nyambaga miyo waler. Kaka yo rakruok kod oula mamuomore kod koth motiep, piny owacho yango ni maromo counties 38 osekwano lal malach mag oula mokel kod koth mag El Nino. Mana kaka ler kod jawach mar kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed, counties go oriwo koda kamago mayudore Nyanza, e kaka Homa Bay, Kisumu kod Migori, Kisii, to kod mamoko mag imbo mar piny Kenya. The 38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage, a stage characterized by flash floods, general flooding in low-lying plains, rivers busting their banks, landslides and mudslides, loss of livestock and destruction of farmland and infrastructure. In northeastern, the affected counties are Mandera, Wajir and Garissa. Coast also, the entire region, Kilifi, Mombasa, Tana River, Taita, Taveta, Kwale and Lamu. In central, Murang'a, Nyeri, Kiambu and Kirinyaga. In Nyanza, the entire region as well, Homa Bay, Kisumu, Migori and Kisii. Kokale bura monyono jotend migepe kar jot ma jatend piny boma Nairobi oyango ni maromo shillings bilion 10 osemedi ne counties kaka pesa mag reso midhiero mag El Nino, pesa magin pok maromre mag counties ma sirkal mamalo chwalo momondo. The National Treasury last week disbursed 10 billion shillings of their shareable revenue. Cabinet also directed the National Treasury to release an additional 10 billion shillings to county governments this week, again part of their shareable revenue. Jotend migepe okalo gi $1 ni ochwali yedhe mag thieth maromo shillings milion 189 kanyakla kod nede mag suna maromo 150,000 kaluwore kod luoro mag tuoche mamuoch e kinde makamago. The government has also airlifted medical supplies worth 180 million shillings through the KDF and in conjunction with the Wajir County government. And Cabinet also sanctioned the distribution of over 150,000 mosquito nets to the affected counties. Piny owacho lero ni maromo ji 76 osewito ngimagi kaluwore kod oula mag koth mag El Nino, kendo oganda ji mondo sud kuonde moting'ore gi malo e kaka yor beda kicha. Cabinet noted with regret that we have lost 76 Kenyans to El Nino, while 35,000 households have been displaced. Bende sirkal okoni gisechako konga paya mayandi ochot kod alap mag ndeke ma omukore. The works on the following roads and bridges have been repaired. One, Bogolo Bridge on the Mtwapa Malindi Road has been repaired. Jilango Center on the Nuno Modogashi Road has been repaired. Madade Center on the Wajir Mandera Road has been repaired. And the Garissa Airstrip has also been repaired and commercial flights. Kamoko kuom kony kaka mag chiemo, to koro ichwalo kod ndeke ka oyangore ni counties kaka Wajir, Lamu kod Mandera, chiemo kod mauto osebedo manokie. Through aircraft made available by the Kenya Defence Forces, medical supplies have been airlifted to the most vulnerable counties. Sirkal wacho ni oula mabubni pok ochopo midi mak manigi biro keto kenge mongirore marakruok kod midhiero maket kod mano ponono oula go omumore mathoth matamre gi nono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar kar jot ma jatend piny, Nairobi.